No bende county Manakuru nyako Ramogi Tv wantiere gi Chief Justice mapachoka mano Mikai Martha Koome mabende odiochieng' makawuono entiere e county Manakuru. Inyalo bedo kipenjori ne county Manakuru odiochieng' makawuono Martha Koome timang'o. Martha Koome biro bedo wendo modhial e romo mar rwako e tich jong'ad bura manyien mar doho mar oro kwayo kata mana doho mar appeal. Kabede chenro makamano timore e magawa mantiere e county Manakuru. Koro odiochieng' makawuono Martha Koome en wendo modhial e romo mar rwako e tich jong'ad bura manyien mar doho mar appeal. Emomiyo odiochieng' makawuono Martha Koome nitiere e county Manakuru. Kopogore gi mano bende wang'e ni campaigns ochuo chieng' e kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' makawuono tipo mineno mar Raila Amolo Odinga, odiochieng' makawuono kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kitayo gi Raila Odinga gi jalupne Martha Karua tero kisera margi mar ombulu e masawa mar piny Kenya. Gidhi chako gi Kirinyaga, county ma Kirinyaga, kama igeno ni ogibro loso kod johera magi mano mantiere e stadium kata mana paw tuke mongere kaka Kerugoya. Bang'e ka wan gisewuok Kirinyaga gibiro dhi nyaka e county ma Kiambu kama gichano mar goyo tach gwenge kaka mag Thika kanyakla gibedo gi twak gi oganda kata mana johera magi ka bende twak makamano gidhi bedo godo Kirigiti Stadium mano mantiere e county ma Kiambu. Koro odiochieng' makawuono Raila Odinga gi jalupne Martha Karua dhi bedo Kiambu kanyakla gi county ma Kirinyaga odiochieng' makawuono. Wach makamago bende biro bedo kwa kelo ni kwa ng'eni Eric Owenga osebedo kaluwo chenro makamano. Kopogore gi mano bende buore Nairobi ka bende odiochieng' makawuono mineno ni jatend duond bura mar Wiper odiochieng' makawuono Kalonzo Musyoka tero kisera mar ombulu mano mar kweth mar Azimio e county ma Nairobi. Igeno ni kaono romo saa 5 mar onyango dhi bedo e kar chung' od bura ma Kibra, kaono romo saa 6 mar odiochieng' dhi bedo e kar od bura ma Makadara. Saa 7 mar odiochieng' Kalonzo Musyoka dhi bedo katero kisera mar Azimio mano e kar chung' od bura ma Kamukunji. Kaono romo saa 8 mar odiochieng' odhi bedo e kar chung' od bura ma Mathare. Bang'e odhi bedo Roysambu kasto odhi tieko gi kar chung' od bura ma Kasarani. Mano wan kaono chopo odhiambo makawuono. Makod kisera mag ombulu, parne kisera mag ombulu makamano nego bedni dhi nyime nyaka chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 8. Kawuono en chieng' tarik 1 nyiso ni ndalo dong' mana 5 kende to kisera mag ombulu rumo. Bang'e en yiero maduong'. Kopogore gi mano wadhi e Kenya Kwanza. Kenya Kwanza odiochieng' makawuono nyako Ramogi Tv kitayo gi kod William Ruto. Odiochieng' makawuono gitero campaigns magi e counties mopogore opogore. Odiochieng' makawuono gitero campaigns magi e county ma Uasin Gishu, bang'e gibiro dhi e county ma Baringo, bang'e gibiro dhi e county ma Nakuru. Ka bende gichano limo kar chung' od bura mopogore opogore. Gibiro bedo Eldoret town mantiere kar chung' od bura ma Baringo Central. Bang'e gibiro bedo Eldama Ravine, Kuresoi North, Salga mantiere Rongai constituency, gibiro bedo ka gilimo Kaptembwa mano mantiere Nakuru Town West constituency. Bende wantiere gi reporters magwa mabende biro bedo kaluwo campaigns makamago odiochieng' makawuono. Kopogore campaigns mag Kenya Kwanza odiochieng' makawuono bende nitiere romo mag jokanyo mag UDA odiochieng' makawuono e county ma Mombasa e log tich mar UDA mong'ere kaka Hustler Center mantiere Nyali. Ka bende odiochieng' makawuono jal mabende ochung' kod otiko mar UDA county ma Mombasa e lemo mar komb governor mano Hassan Omar Sarai. Odiochieng' makawuono en kanyakla kod jotelo mopogore opogore mochung' kod duond bura mar UDA. Gidhi bedo gi twak gi jofwambo ka moko kuom weche mabende gibiro bedo ka gitwake en kaluwore gi chal mar siasa kanyakla kod campaigns mabende UDA osebedo ka timo e county ma Mombasa. Mar ariyo bende gibiro loso e romo mar tipo mabende UDA kata na kweth mar Kenya Kwanza nego bedni bedo godo tononoka. Mano giwacho ni mega rally mabende biro timre chieng' tich ang'wen. Mano chieng' tarik 4 mabende biro bedo chieng' tich 4 mar jumani. Duto te wantiere gi jofwambo magwa wantiere gi jojaoko bende mabende osebedo kaluonwa weche magwa manyien e county ma Mombasa obo bedo komiyo wachala makamano. Kopogore gi mano bende county ma Mombasa nitiere wach moro mabende timre odiochieng' makawuono. Mineno ka en mana ranyisi mar kwe. Ne Nakuru kanyo marachar. Odiochieng' makawuono e county ma Mombasa nitiere romo nyako
Ramogi Juang mabende obagi gi joriemb boda boda kata mana piki piki mabende ng'ere kaka duol mong'ere kaka Boda Boda Association Peace Road Show. Koro odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne jo apiko mane kaunti ma Mombasa gibago romo mano mar nyayo kwe ka bende gibiro bedo gi wuoth mar nyayo kwe. Gichano romo sani maen saa 4. Gichano romo ka bende gidhi romo e alap mong'ere kaka Mama Ngina. Bang'e gibiro bedo gi wuoth mopogore opogore e apaya mantiere e kaunti ma Mombasa. Kamoko kuom apeyni ma bende gichano romo yore kaka mag Posta, Buxton, Bamburi, Mtambo e kinde mamoko. Mago duto te odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo ka keloni kaka gitimore e sama owinjore. Nyakwa Ramogi Juang parni wantiere gi reporter marwa mano George Aoko mabende nitiere e kaunti ma Mombasa. Mago gin weche kata mana chal mar fwambo mabende waluoni odiochieng' ma kawuono. Parni magi duto te kaponi wan gitimore wantiere gi weche manyien mabende wantiere godo ka chakre saa 5 mar odiochieng' nyaka saa 6 mabende idhi kel kod nyawadwa Joyce Oduor. Magi duto te wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel ka gitimore, moriwo limbe mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende ochaka yanga odiochieng' ma kawuono. Mano limbe mar odiochienge 2 mabende ochako odiochieng' ma kawuono. Ogendo tieko limbe mage odiochieng' ma kiny ka bende ochano yawo chenro mopogore opogore. Bang' ma yiena mar mondo miaka oyo matin bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch dhi donjo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. Mzai, ndio. Umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Ujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzai. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8. Asubuhi na mapema. Ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal Healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Awacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Millicent Adhiambo ka an Kisumu ma Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani.
Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi nae twakilo ni manangolo. Wadechi gibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Be injal molap dogenda onelaro komora mora siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogiSales@royalmedia.co.ke kata yo atolne Moses namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus namba mar 07285985. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio haro. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Nyakora Ramogi jwango yawre kendo machiegni ma en kidieny mar wach mogik koro no mar mbaka oromo kapok wadonje mogik chutho mano mar koro mbaka oromo kama dhi kelo ni weche manyien mosebedo ka timore e piny Kenya odiochieng' manyoro ma kawuono ma bende waluone kor gwenge mopogore opogore kaka wuono chenro maseyudo chal mar fwambo kaachiel koda mago bende mar kaka wanene mano kelo kinyi ma kawuono pod wadhi nyime kod weche mosebedo ka timore ka gi kata wasewinjo ka orwok kendo kindegi mag siasa osebedo kata kidieny moro maromo nade. Nyakora Ramogi jwango kinyi ma kawuono wadhi nyime kod nono wechego mag siasa. E chal mar siasa kinyi ma kawuono bende ne watemo nono iwacho kanyo ni lweny mantiere kind Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto chalo nade. Kampen dhi nyime ma nyalo bedo ma juma mogik mag goyo kampen e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Wada mana rango ni ere kaka watime yo moro makare. Antiere kod janon wechego mag siasa okinyi ma kawuono mano Kidi Mwaga ma bende jakanyo ma duond burano mar KANU okonwa yo malach ni gik mage matimore pau siasa ta inya mago bende moseneno e odira mokalo. Azimio la Umoja nitie gwenge ma Uasin Gishu e holo mar Okak kampen ne chalo nade. Wana jogo mano miya sire yo malach. Jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya bende nitiere imbo mar Kenya ne giloso yo machalo nade kotenore kod kampen mopogore opogore. Waduogo kendo warango chal mag dongruok mosebedo ka timore ma bende kinde ma yawogi gi jatend piny Kenya siasa ok lew moko donjo iye kogo debe ne jatend Azimio la Umoja mano Raila Odinga. Waranga ne weche mosebedo ka timore kata kamano antiere kod janon weche siasa mano Kidi Mwaga machiegni. Ero kamano Cleophas. Siasa otere nade weekend mane wantie ni neno ka chal mar siasa chalo nade. Giko dira morumo ni ne wan kaka kweth mar Azimio la Umoja ne watimo wuoth mar ariyo tur pachoka kama ne wadhi e gwenge mamoko machalo kaka Nyowan Suswa kama nyo wadhi wuoyo go oganda jo Masai
wadhi Kapsabet, wadhi Eldoret, Machakos chocha wantie, gi sama wuoyo kodi ni. Ne adona wach ni nyikora Ramogi Ajwang ni tich ma Raila Amolo Odinga osetimo gi kwethne mar Azimio la Umoja One Kenya. Ni Amolo dhi bedo gi loch mar ariya ma wawacho ni 50% plus 1 e round 1. Erokamano. Gigi duto mosebedo ka timore waseneno kamachielo mabende oda mana winjo pachi horuok e kindegi mag siasa osebedo e yo machalo nade. Nitie jogo machiwo rowere ka irango campaign mosebedo kanyo ka gidhi go nyime. Jomokalo waloso kanyo weche go bende mag yuko jamna. Wacho ni sane kuma dhi gonya tiekri koda. Ikindegi duto rowere ka dipo ni campaign rumo jumani. En puonj mane monego bed ni giyudo maduong' ahinya kotenore kod weche gi mag siasa? Namba achiel, puonj maduong' ma joma tindo dhi bedo godo e yiero ni en ni ombulu margi biro bedo gi teko malich ahinya e loko ngimagi e okang' maber kata e okang' marach. Nikech sirikal manitiere, policies, paro ma sirikandno biro fuato biro bedo gi teko mar achiel kachiel kuom influence ngimagi giwegi kaka ng'ato kachiel kod ng'ato. Kech ka uketo sirikal madhi nyayo kuo kaka ne waneno Jubilee tam mokwongo ndalo mane waywago wach mar Eurobond gi weche mamoko, mano biro inyo ngimani kaka ojana. To sama iketo sirikal ma namba achiel dhi tieko wach kuo, to tieko wach corruption, to hakikisha ni arita kwe nitie, polis ok mak yawo yaye, mano bende sirikal mabiro influence ngimani achiel kachiel. E yiero ni wan gi visions ariyo mopogore. Vision mar Raila Amolo Odinga gi joge, vision mawacho ni Kenya kaka en piny maber miwuoro, to en piny pod wanyalo keto maber moingo. Te ka wan gi kweth machielo kamoting'o William Ruto gi Lange, uneno kaka tajuma manyo okadho ni ka gidhi e campaign kar mondo gigo campaign gi kwe nyikwa Ramogi Ajwang tayanye makoro gi ng'aw malo. Koro miyo puonj ma joma tindo dhi bedo godo e yiero ni en ni sirikal ma gibiro keto office biro bedo gi influence maduong' kabisa kuom ngima kaka dhano ma ja Kenya. Kendo nitie gimiluongo ni wawacha gi kedho kisungu, iluongo ni the promise of upward social mobility. Sirikal mantie tiende ni in kaka ng'ato iwacho ni kawuono ngimana ni ka, to donge bang' higa achiel ngimana de sud ka, to chak sud ka, kendo sud ka dhi malo kamano. Sirikal moketi ma joma tindo ogo ombulu moketi office e sirikal manyalo timo negi mano kata tuono gi mano. Sirikal ma joma tindo ema ntiere, kendo mano e gima singo ma bende ne ntiere kata higa mar 2013 e kinde ka gidhi e yiero. Bende paro nitie pogruok moro amora ma dhi bedo koso singo gito gin mana singo, kendo wacho ni bungu to dhi dong' mana macha. Ong'eche mopogore kata ka diponi manyieno nyuol. Yes. Gima nitiere owacho ni ok wadwar sirikal mar joma tinda. Ok onyal bedo gima Kisongo wacho ni ok onyal bedo youth for youth's sake. Nyaka obed youth with substance. E sirikand Raila Amolo Odinga kawuono wach joma tindo en wach malich ahinya e paw siasa ka, nikech kirango both report mar census gi kichakirango voter register, eni joma tindo ena kwana tamalo mabet kodwa jiwore kabisa moingo kidienje mamoko mag oganda register mar ombulu, jogo ombulu. Sama wadhi donje e yiero mar mwaka 2022 wawacho ni kata mana jok ma idhi yier midhi milemo e sirikand, nikech sirikal to koro nyikwa Ramogi Ajwang ochimo nyakwar jokone atir. En ni nyaka gibed joma tindo makelo substance mong'eyo ni ang'o monego time e sirikal, to ere kaka itiyo gi teko mar sirikal mondo mi los kendo ber ngima japiny. Erokamano. Nitiere gik mamoko iwacho ni kata ka oganda go gin joma tindo to ok thothgi madhi goyo ombulu. Iparo ni ombulu ok nyago kata gi kwan go mag census kata kwan oganda kama gintiere, to kwan jogo manogo ombulu ka irango kata miliona 22 madhi go ombulu. Kwan joma tindo man kanyo
ni piny ok en kata iwacho ni jogo mokalo higni 35 kwan gini malo moingo jogi mapok ochopo higni 35. En ang'o ma pogruok mane ma dhi bedo maduong' nikech ojende sani chomo yiero to ok githoth ahinya. Nitie moko madhi goyo ombulu e tielo mokwongo to ok gin moko man kod ng'eyo. Ginya bedo mago moneno mana ber mar devolution kata loch mag gwenge e kinde mokalo mana machien kanyo. Adieri maduk en ni nitie jok mane higni 16, 17, 18 higni 5 mokadho. Koro seche kane ok gido thuolo mar go ombulu. To sani ne giromo kabisa mar go ombulu. To jogi ok nowuok oko moromo mondo gigo ombulu, mondo gindikre kaka jogo ombulu. Chandruok mokwongo mamane biro godo en ni kuom higni 10 mar Jubilee. Kichako rango Jubilee mokwongo ne en ni nen telo mane bet ka tich ne tekie. Kech ndalo kaka na wacho mokwongo mane wabedo gi gima niluongo ni Eurobond. Eurobond ne en kuo mar pesa manotimore mararia pachoka. To sechego emane wane gi piny matek ne wakadho gima niluongo ni Security Amendment Laws. Mane lweny mar tipo nowuok e od bura bunge kunyalo paro mwaka 2014. Koro weche gi duto koket kanyakla to ne gi gima kisungu luongo ni net effect. Yani gintie ha ginego chuny japiny ma jomatindo kane rango to ne ok ne gima ne miyo gi serimo mar ndikore kaka jago ombulu. Sama nichaki donjo e Jubilee second term nitie weche ariyo motimore. To wach mokwongo maduong' moingo gi duto ne en gima niluongo ni COVID-19, chandruok mar corona. Chandruok mar corona ni kano biro to chako timo gima iluongo ni disruption of the global supply chain. Omiyo tudruok mar ohala e rang'iny mar piny mangima nodhi mbekni momiyo garama mar ngima oidho malo tandawuoya. Koro garama mar ngima koseidho malo to dhi omiyo chuny japiny otho ni yawa siasa wani to kata kony bende ok okonywa. Koro gini nodhi onego chuny jok ma iluongo ni first time voters, jok ma nyone oromo mar go ombulu mondo manyone go bende dhi ndikore. Koro chuny gi otho mandikruok nyo otamore. To mar adek kata mar ariyo en ni nitiere chandruok manyo biro ni Hustler Nation. Hustler Nation ni en ukora oledhi moro mar siasa manyot okel gi jalup ker William Ruto ni owacho ni en koro ohero joma tindo man gi lwetgi nono saidi moingo jok man gi pesa. To William Ruto samanyo wacho ma to endo to namba 1 kirango pesane kirango gima kisungu luongo ni net worth mwandu ne duto kochok kanyakla gigo pene gi gimoro amora ma en godo to en billions of shillings. Koro Hustler Nation ni nyo biro gi miriambo mang'eny manyo ok donjre gi weche magiwacho. Kata kirango weche magiwacho nyo ok donj kanyakla gi timbe magitimo. Koro nyo miyo jomatindo manyo gitemo lombo ni mondo donje e kamp gi ok nyo donjo kanyo. Koro weche gi duto koket kanyakla emomiyo jok miluongo ni first time voters nyo kuwuok oko moromo mondo mi ondikre. Miriambo manya bedo ni wuok e piny owacho kata gimoro amora magitimo. Gima ntiere e kidi kata ka irango mana okinyi makawuono. Sirkal nitiere kod yot mar bero ngima dhano e kinde duto mane gintiere. Kane thuolo ne ok giyudo mar bero chal mar ngima mag oganda. Nengo ngima noidho malo, corona nochopo pacho kae. E gigi duto komiyo oganda ok obedo kod yie moro amora ni sirkal nyalo konyogi kendo bero ngimagi. Nitie omenda mabalang' moko mane ichiwo. Iwacho ni mag kony mopogore opogore. Kony ma sirkal osebedo ka chiwo. Kirango gi ka gi kacha. Ojende moko nok obedo ka nikech ni miyo jogo mana moti jodongo mantiere kacha. En ang'o manyalo miyo kendo ni ojende ok dhi wuok oko karomgi kata ka gichomo yiero kama nikech wan gi machalo ni voter turnout. Iwacho ni wuok oko mag jogo madhi go ombulu gidhi bedo yo machalo nade. Voter turnout ka chupo sanie to en ni jo matindo dhi wuok to jo Kenya bende dhi wuok nikech yiero ni ok en mar jo matindo kende. Owacho ni nitiere weche wan okang' matek miwacho ni wan e kinda kuru gasumbi. Kama Kenya nitie ni nyaka wakaw Kenya waketi e telo kata e lwedo manyalo tayo Kenya maber ma Kenya wuoge okang' matek ma Kenya nitiere ni. Wan gi wach mokwongo, wach miluongo ni wach sovereign debt. Gope ma wan godo e piny mangima pesa jok ma wan gi gopgi e chiro mar piny mangima. Eka chandruok machielo mantie en chandruok mar koso tije pacho ka, unemployment. Ni wan gi jomatindo mosomo mang'eny to tich to kendo koro onge.
tich onge sirikal, tich onge private sector, and especially kirango wach mar private sector nikech nitiere kaka private sector osebedo ka ng'wony kuom higni 5-3 sani nyaka koro sani. Koro nyaka wabed gi telo manyalo dhi chero private sector, manyalo manyo kaka deal gi wach mar gowi ma wan godo e piny mangima cha, to rango kaka chako bero ngima japiny. Weche gi kanyakla, koket kanyakla, dhi miyo japiny sirimo mar wacho ni ombucha nyaka koro konya mondo abed gi telo makare. Koro mano momiyo voter turnout dhi bedo malo, to kuom joma tindo kende, to kuom jo Kenya duto mondikore kaka jogo ombulu ji bilion 22. Igi duto giwuok e siasa magore piny Kenya te, kendo giringo gichopo nyaka e gwenge ma opogore opogore. Miwa mana chal mar wach ma en kinde ma watieko kampen, kendo kapod waringo wadoke e kor gwenge. Odhi bedo e yo machalo nade, kampen karumo chieng' ngeso kantie romo magala moro madhi timore buore Nairobi kazi. Miyo dhi bago mare mana buore Nairobi ka kachiel koda Kenya Kwanza bende madhi bago mare buore Nairobi ka tarik mogik. Mano tarik 6 kanyo ka gitieko kampen madhi timore buore Nairobi ka. Kampen mogik no. Sano wacho ni en home stretch. Yes. Ji wuok kendo ji dok mana e gwenge gi duto. Yes. Miya ne chal mar wach ni nyaka sani ka irango kamidwaro ni kweth mag siasa gi duto yude ombulu, pano ombulu mopogore opogore. Bende gisetemo kar romgi. Bende nitie gimoro ma ginyatimo e thuolo modong' mana mara ndalo 7 jochomo debe. To sani ahinya ndalo matin 4 to watieko weche gi mag kampen mantiere masani pod dhi nyime e pacho. Waranga ne masawa mar Kenya kacha kuom ranyisi nyaka sani. Bende gisetimo gicha madwarore mondo gilore kanyo wacho kacha makore stronghold wa. Koro adwa na wach ni gimoro gi Kisungu. Ni history is always faithful to science. And adwa ni mondo kanyo biro tama loko, adwa na wache kama. Kirango statistics kwanata malo michiwo kaka ji go ombulu pachoka. To iwacho ni average mar voter turnout ji ko go ombulu gin ga dhano 71 kuom ji 100 mar jomondi kore kaka jogo ombulu. To kirango masawa mar Kenya en ni kinde duto magi onge gi presidential candidate kaka koro sanie kata gi onge gi candidate ma clear, to wuok margi en ga kwanata malo 66. Koro sama kwanata malo mar wuok margi en 66, ta adwa ni warange ni kuom ombulu adek mosego chaka 2007, 2013, 2017, the Prime Minister Raila Amolo Odinga osebedo ka yudo 44% of the votes cast. Koro tiende ni kwa dhi yiero ni Amolo nyakwar Jokonea donjo ka gi 44% of the vote. Kaito wadhi masawa mar Kenya. Masawa mar Kenya ka ing'eyo ni kuom dweche 3 sanie Mikai Martha Karua osetiyo tich kanyo tandawuoya. Makoro kirango kwanata malo mar Amolo tena ka koro osebedo graph oseidho malo kabisa morie mana ka gi makoro girie 50%. Central Kenya ka e kama nyo William Ruto nyo pango paro ni nyo nyalo yude tiyo godo kaka deciding vote. Koro warango the voter turnout the ombuluma William Ruto ni godo e counties aberio mag Rift Valley. Tido ka William Ruto biro ka gi ombulu milion 3 kama. To kirango ombulu mar Jakom oketo gi otiyo gi traditional constituency mare kamotingo counties auchiel ma Nyanza, 4 maluo Nyanza, 2 ma Kisii gi Nyamira, idhi Western, idhi Coast. To number 1 Raila nigi lead, an early lead in at least 31 counties. Kapok imedo masawa mar Kenya. E gima kamano miwacho ni yonya bedo gi thuolo mokwongo mar kata mar telo kaka wacho kanyo nitie counties mamoko mamie obedo gimbi kata kuonde ma intere gimbi mamalo ahinya. Ma inya duoko chien pacho oganda moko mawacho nade kinde mokalo jomoko nyalo bedo ka wacho kanyo ni nyaka sani ng'ane ni malo wawuog oko marango mar go ombulu gini wasekawo. Wawuog oko mondo mi wago ombulu ni e yo madwarore. En ang'o manyalo miyo oganda owuog oko to en mana paro ni jok moko wuok oko mar goyo ombulu nikech ka wacho ni anu ka wuog oko joma moko tie mosewuok mar goyo ombulu odhi dhi e yo machalo nade. Mano kirango kweth ariyo gi mag siasa Kenya Kwanza kachiel koda mano bende mara Azimio nikech giduto sani gintiere pap. Gimoro achiel ma nyaka opar ne jo Kenya
en ni Amolo nigi kweth mamalo mar jok ma ping ma unga lwedo. To jok ma unga lwedo gi nyaka koro kawo jukumu mar wuok oko mondo gigo ombulu tarik 9 dwe mar 8. Nikech kaka gitimo kamano, sama kidi moko okowuok oko mogo ombuche, sama Cleophas okowuok oko go ombuche, to kaka jokocha ka to wuok oko go ombuchgi kae to demi ombuchwa wanind godo. Koro jok ma support Amolo to ni malo. Kendo kirango kwan kaka wuok kaka otime gi jolony, to Amolo dhi kawo gini e first round. To bedo mana first round ka especially joma nyikwa Ramogi Juang. Nyaka koro wuog oko mondo giling ne Amolo ombulu tarik 9. Mano e gima koro iwacho ni is going to be the decider, the determinant. Ni ere ng'ama bedo ker to ere ng'ama ok bed ker. Ero kamano Cleophas. Iki ruto matimore nyakora Ramogi Juang waduogo bende mondo apeny kidi mwaga gima dhi nyime counties wa makaluo. Siaya, Kisumo, Mabei, Migori. Kirango kanyo makaluo kanyo. Gik mage mosebedo katimore. Chal mar siasa ni kanye. Yoneno kacha pek nyalo bedo e gwenge mage. Ka wantiere kanyo e county ma Kisumo bende, county ma Siaya, Migori kod Mabei. Konwa ni ng'wech malich nitiere kanya kasani angeno nyalo bedo kod ng'eyo matin mantiere county ma Siaya gik mage mantiere kidi mwaga kawan kodi mana achiel kachiel podi rangna ne county ma Siaya mana ka waringo mondo achak warang jogo malaro koma ten piny Kenya okang' machielo wantiere gi duol na Wahiga Mwaure mabende wawinjo bang' kang' iselerona matin ka Siaya ng'wech dhi bedo mapek kar kanye tere kaka odhi chiwo kata ombulu mopogore opogore jogo malaro koma ten Kenya mopogore mano kirango komno mar gavana nyaka koma chielo manya bedo kod pogruok moro amora madhi bedo ni influence kata keto kom kata ng'wech mar dhi kar jot mar jatend piny Kenya bedo e yo moro matek kata mayot. Namba 1 adona wacho ni kirango ng'wech ma Siaya nyaka sama ne itimo nomination nyaka wawachi ni candidate mar ODM senior council James Agri Boborengo ne nigi ng'ikni mathoth mararieya. Achiel kuom ng'ikni mane migosi Agri ne nigodo ne en ni Charles Owino mane bende jaugenya kanoriwore gi engineer Gumbo bet ka mbi margi ne ni malo. To sama Charles nowuok e ng'wech mowe Charles Gumbo kende Nicholas Gumbo Gumbo notemo kabisa to kirango ombulu mar paro mose tim adek mokadho nyaka kirango motim gi NIS nyiso ni senior council James Bob Agri Orengo sani kwandata malo mare oseidho miwuoro. Jowache NIS kinde duto. Ombulu mar paro mar NIS ne waga kanye to ombulu mar paro mar NIS en kanye. En itime gi migawo mar okwach kich. Miluongo National Intelligence Service. Manyalo wuothe kor gwenge to choko pach jopiny aling' to nyo jopiny paro nade. Nikech mae paro masa moro nyaka ker bedo godo ni tang'o matimore thuru pachoka. Koro wach mantiere Siaya en jo Siaya biro wachonwa to kendo tarik 9 bende ok bor ahinya. To awacho ni gima iluongo ni ne nitiere gima iluongo ni blowback kuom wach nomination. To aparo ni jo Siaya nyaka sani koro oselayo mirima. Kendo aparo ni ji mang'eny manyo chien kocha nyo ok support Orengo sani koro osewuok oko kendo gin giwacho ni giduoge chama kendo kar governor ka nikech onge kaka wanyalo bedo gi rais Siaya to governor to ok nie chama mar rais. Koro miyo an gi karango Siaya kaka Siaya chalo to governor ma Siaya nyaka bed mana senior council James Bob Agri Orengo. Rangi county ma Kisumo ng'wech ni kanye? County ma Kisumo tema paro ni koro yot saidi. Gimomiyo county ma Kisumo yot saidi en ni gin ji ariyo moseyudo thuolo mar nyiso gima ginyalo timo. Kirango igni 5 mar Nyanungo Ranguma Jakobura. To Jakobura igni 5 nego notimo weche ariyo. Nokawo thuolo mathoth komaka men gi jalupne migosi Mikai Ruth Odinga. To kowuok kanyo to chako kawo kendo thuolo mathoth kabisa
kane iwacho ni wach mar ghost workers notiak kabisa e county ma Kisumu. To wach mar adek, chandruok mar Kachok dump site no was a terrible eyesore. Boma no chido malak gi chonge. Igni abich manyanyango birogi, namba achiel, otimo gimiluongo ni iko Kisumu as a destination, as an investment hub, or as an investment destination. Koro otimo tich matek, ogolo ji e chuny town, gima nyaka tim, mondo mi town obed ni nigi thuolo ma investors nyalo bire. Koro miyo sani jo Kisumu mong'eyo kama Kisumu onego bed ni dhiye, kama ong'eyo potential mar Kisumu. Koro nyaka sani ng'wech mene kind Anyang' gi Nyanungo to en ng'wech moserumo nikech kirango kama Nyanungo ni Gombulu. Ombuche largely en ni Kano. To Kano kanyo bende Anyang' nigi jok ma support. To Anyang' nigi solid vote e Nyakach. Our politics is local and the clan factor plays out. Koro ng'wech maduong' en komono mar governor. Ng'wech maduong' en komono mar governor. To karango sani gineno mara. Anyang' pod otiak ni malo ne Nyanungo. Waringa ne kaunti ma Migori, ng'wech kacha duond buche buora nitiere kacha mantiere riwruok mar Azimio. Odhi kelo pogruok machalo nade, tere kaka odhi konyo jotelo mopogore opogore nikech kacha bende wantie gi jogo manara komno gi otikono mara UDA bende mantiere kaunti no. Pogruok dhi bedo nade, ka en mang'eny achiel mochung' gi duond bura mantiere e kweth mar siasa mar Kenya Kwanza, ka joma moko githoth to gintiere kweth mar Azimio. Odhi kelo pogruok machalo nade, to liek nitiere kanye mapiyo mondo mi wadonj bende kaunti ma Migori. Mana aja Migori kendo koro kanyo nikech koro idwoka dala to koro adwa wacho ni kama ni Migosi Dalmas Otieno nyo ng'ama nyo obire ng'wejni ka en gi chia moromo. Ong'ama sombe ni malo kendo ndisore kabisa. Ong'ama nigi track record ma kirango to ber. To campaign mar odalo Jakangeso otamore take off. Omiyo kata kiwinjo Dalmas to onge e ground. Koro ma duoko e ji ariyo. Nitiere Ochilo on one hand man gi ODM ticket to gi wan gi Nyakwaro Riga Dache ma bende nigi ticket mar DAP. Taduna wacho ni Ramogi Ajwang' kama asasa jo Migori. Nikirango campaign mar Origa Dache to campaign mar Origa Dache chalo gi an attempted third term mar Obado. Nikech Origa Dache they inherit the entire infrastructure mar Zakaria Okoth Obado. Obado kumigni 10 banyo otiyo nyo aneno haka nyo otiyo. Migori dwaro ni mondo mi oyud telo manyien mopogore gi telo mobado nie gi influence. Weche duto put together. Nyaka sanie kichaki rango wach mar chama to Migosi Ochilo bet kapod ni malo ne Origa Dache. Origa Dache nigi jok mohere makende junyi olap dhogi gombo ndeni mondo no obed governor. To kapar konyalo yombo Ochilo nikech oonge gi gima kesongo luongo ni the political gravitas. Kaka ta koro ipoge, iwacho kanyo koro udhi goyo mana kwan pogo. Iwacho kacha Azimio kacha unigi jo Jubilee, DAP ODM ni kacha. Kamano. Kama chelo cha bende nyado ka jok moko ma pod nitiere kacha ma governor Obado bende osebedo kacha kasiro. Kamano. Pogo mar ombulu dhi bedo yo machalo nade e kaunti ma Migori ka irango. Bende odhi kelo pogruok ahinya komne mara jatend Kenya ka ochomo yiero koso yo. Namba achiel en ni gima iluongo ni incentive. Kata gima ber matimore sama nitie duond buche mang'eny ma support jalar kom kera achiel en ni ojiwo gima iluongo ni voter turnout. Kech jok ma gombo ni mondo pesa, for instance katiyo gi Migori, jok ma joge jaduong' pesa bro wuok mondo gony jaduong' pesa ombulu to kata gidwa ni gigoche ni Amolo. Joge Ochilo kamano, joge Dalmas kamano. Koro malo gima iluongo ni the basket mar presidential vote otero malo. To gimoro achiel ma bende nyaka warangi en ni kik wabed ga molo maker tamolo makoro kidhi gima iluongo ni Council of Governors to oonge gi duol nikech bagni gi digni maka gi kacha. Kik wabed ga molo maker tamolo makodhi e kamiluongo National Assembly gi Senate
to kora molo masecha koro jowa especially jowa majo kanyanam nyaka konya molo gi wachni kenda molo osejwa kabisa ko wacho ni kikuwe odhi konge ji nikech kamano timore to joka bro dhi makomande mago weche molo ok meka erokamano akaunti Homa Bay iwacho weche mago weche maga molo kako wache kanyo kidimwaga ukinyi makawuono wadhi akaunti ma Homa Bay chal mar wachni kanye ngwech wangeni lieta komno mar governor to mage bende madhi siro ngwejno mar governor county ma Homa Bay mana mapiyo ka waringo wadadonje siasa mamoko bende kinde duto wach mar piny mar alwora mar siasa ka jopiny dwaro ga lokruok kendo lokruok ma chunygi wacho negi ni en lokruok makobiro to nyalo bero ngimagi chandruok ma Homa Bay igni 10 kaka nyo Homa Bay otiyo devolution the general consensus gima ji yiere ni kuom igni 10 mag devolution piny Homa Bay nyok odhi maber to sama koro manyo otimore en ni kirango campaign mar Mama Gladys Wanga ting'eyo ni kendo tiyo machiegni kabisa gi that going governor achiel kuom gik ma samoro nyalo bedo kaka disadvantage en mano nikech kirango ni awiti nyokoti jokonyo ma chunygi wacho ni awiti nyokoti negi maber nyalo revolt against Wanga on account ni tam mare nyalo bedo third term mar awiti koro ngwech to nitie jaduong' migosi Evans Kidero bende osewuok kabisa kendo orana very aggressive campaign en gi kweth ma supporte tanda wuoya Homa Bay koro ngwech ma Homa Bay tado wacho ni en gima kisungu wacho ni it is a wait and see scenario mondo wane kaka it pans out urito mana neno kaka mago duto biro bet waringa ne wadhi e county ma Mombasa mano chung kalaro komno mar governor ma bende nothi choko ngwech makamano mano governor machon bende county ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko osebedo kod weche mopogore kotenore kod ngwech mara bedo governor e county ma Mombasa machiegni koro sani dong onge ngwech warango kanyo ni oriwore gi kweth siasa machielo no mara Kenya Kwanza mano motelne kod William Ruto pachiko tene kod siasa madhi mbele madhi nyime kanyo kadho wadhi na mchumbi en mane ngwech mar Sonko ado na wach ni ma Sonko kado chung kaka governor giduond bura mar Wiper kata giduond bura mora e Azimio kata ng'ama chielo kado dhi ochung Mombasa e Azimio ka giduond bura mora no bro bedo candidate motegno nikech ang'o jok ma iluongo ni wabara jok ma jo pinje ma oko modhi dak Mombasa osebedo gi ng'ur kuom ndalo mathoth ni tend ma koro wuok Hassan Joho kata tend Waswahili gi Waarabu osebedo ka chandogi lakini iyudo ni mano is a frustration ma nyaka itarajia la par siasa koro Sonko nyo gike Sonko wacho ni he was going to tap into this blowback disappointment grievance ka mondoran campaign mare to kirango nyaka sanie but mano nyo kunyiso ni koro nyo en gombuche moro ma nyarka en mako wuok gode Azimio nito nyalo tingo tero Kenya Kwanza koro myo ka Sonko wuok e Wiper modhi Kenya Kwanza aneno mara aparo ni it is a blessing it is good riddance to bad garbage onyalo dhi gimo miyo onyalo dhi en nyo dhi bedo gi wasigu ko wuok jok mabro fuate ok bi loko gima Sonko wacho ni will not bring a change in litmus paper kicha kirango en ni nitiere ngwech e kind Hassan Omar Sarai gi Abdul Swamad magi te gin jok ma kamora achiel koro en Cleophas gi Kidi gi joka ng'ato koro sama gi joka ng'ato then idoke political formation ni nitiere UDA to UDA nigi following machalo nade Mombasa to Azimio ODM nigi ombulu machalo nade Mombasa sama Sonko wuok koro nyiso ni ombulu te mag Azimio e kom mar governor koro dhi chokore kanyakla kendo kech koro gibro wacho niya ere ng'ama nyalo konyowa chandruok ma Mombasa weche gi machalo kaka weche mag lope ineno ok gin gik ma Kenya Kwanza osenyiso ni nyalo tiyo godo kidhi kamoro ni Shanzu Dolphin Hotel achiel kuom tende tuong kabisa e dho nam chumbi kanyo gin mag William Ruto kama no dhi mochielo nyaka koro
joma ng'ama nyalo konyo wate Mombasa weche mag lope gisef jo Mombasa oserango ni en mana ODM kata kidhi Mombasa kipenjo jo taxi kidhi kure koro ng'wech ma Mombasa koro koduoge kind Hassan Omar Sarai gi Abdul Swamad Nasir to Abdul Swamad pod bro baro Omar Sarai gokinyi awacho ni kawuono tarik 9 chiegni wabogocho ni kochopo tarik 9 kata tarik 10 ka oduogo mana Ramogi TV che maru piny mano wadhi mapiyo bende nitiere weche mopogore opogore mosebedo kanyo karingo tainya nyayo kwe kendo kampeni yo moro makare wawinje kaka jalar kom ten Kenya gi otikono mar Agano Party mano wa higa mano David Wahiga Mwaure mabende ne oloso odiochieng' manyoro kano osewuok alam makende warangane kaka ne oloso kotenore kod ikruok ne yiero maduong' madhi timore tarik 9 dwe ni mar 8. Si wamekuwa katika uongozi? Kwa nini hawajapigana na ufisadi? Kwa nini hawajapea vijana hiyo 50 billion? Kwa nini hawajaleta hiyo elimu ya bure? Unajua katika maisha kuna wakati unakuja unabadilisha kifagio, si ndio? Kwa sababu ile kifagio ulitumia miaka 2 sasa haiwezi kusafisha. Mano David Wahiga Mwaure mabende laro kom Martin piny Kenya winjo ka koloso kanyo gin ng'wech ji ang'wen malaro komni koro ka kori kotere kod campaign gi ka koloso e weche go motenore kod dongruok chwalo tije mo ne oganda mopogore opogore were mantiere piny Kenya kaachiel koda keto siasa obede yo moro mar tiyo ne oganda pachi nyalo bedo mane mana ka watieko to aka okinyi makoni ke chweche manyien koro ka ne donjo kanyo kar saa 5 mar okinyi. Jaduong' David Waihige en ng'ama luor ahinya okil mobedhore ng'ama ber kendo jadolo lakini kirango ng'wech mar komker ma higani to en gimiwacho ni farasi ni wawili kendo kwa wacho mano ok wawache gachaya kata gi buono ng'ato to e bende siasa mare olapo gi lek mare mar bedo ker en gima irwang wacho ni kisongo ni dead on arrival otamore pick up kata kanyi winjo kane samane jalup mare odhi wuoyo gi kweth presidential debate iyudo ka nyadendi no ne osiko kobuoka ka sechego to Justina Wamae ma en jalup Wajakoya to ne lero malich gidwa kelonwa uchumi mar njaga pachoka e bende samane do thuolo mar loso ne en ng'at achiel nuwe maber to kapar ka lek mare ose attract any traction so far koro miyo sanie ng'wech hie to ni mana e kind Amolo gi William to moingo weche duto nitie wach mar kwe manyaka wabuoye wan e kweth mar iluongo ni IBC Youth Coordinating Committee kama bende atiye wasebedo kwatiyo kanyakla gi riwruok mopogore opogore kama oting'o the National Youth Council kama oting'o duond od buche mopogore opogore kama oting'o migepe ma ok mag piny owacho kama oting'o UNDP gi mamoko wasebedo kowacho ni yiero ni nyaka watim gimiluongo ni uchaguzi bila noma nyaka wabed gi yiero mar kwe nikech in ka in jiranda awadwa Cleophas to kigochone ng'at mopogore higa magochone to ok bimiyo wat kata osiepe kindwa kodi rumo nikech kinyi biro bedo jiranda maka chumbi rumo to in mabiro pito ng'wech ka biro kwa chumbi kata kibrit to kada bed matuo diro tieno to in minyalo kawa meringo koda hospital do ilar koda thieth koro mani gima nyaka opar ne jo Kenya duto ni nyaka wabed gi yiero man gi kwe to kendo nyaka joma tindo asasa wan joma tindo nyaka watem kabisa mondo wategre chuth gi wach mar nyayo tulo e yiero ni watieko mana gi kanyo e weche go mag nyayo tulo ote mari nyalo bedo mane ne ojende samoro bende kerango rowere mantiere Thurka ginyalo bedo ni giwinjo gigo ma jotelo wacho kendo miyo gibedo koda ichwang' mopogore opogore ka kinde mochomo yiero mana ndalo abiro kendo chomo yiero pogruok mar paro onego wuogi yo machalo nade ne ojende kinde makoro sani gintiere ka gichomo debe yiero dhi chopo kendo yiero dhi rumo tang'o monego bed ni gibedo go lokruok mar paro onego chakre kanyo Cleophas gimosetimore e higni 10 mosekadho e piny ngima en ni higni 10 mosekadho gi osebedo higni 10 ma dhano nigi lony kata information ma malo moengo samora mora e history mar dhano
Omiyo sani kata jomatindo gin jomatindo molony kabisa molo jomatindo moramora e history. Nikech wach mar simo, nikech wach mar internet batindo biro mochopo nyaka e gwenge. Jomatindo nyaka koro winj gima josiasa wacho to give chungi ni ere ng'ama wacho ni gi adieri to ere ng'ama dwaro ni oter gi kor lweny. Kendo bedo makosa kabisa kawuok ka ma ok akwede okang' mamalo tim Kenya Kwanza kochakore gi jalup Ker William Ruto to gi jalup ne miluongo ni Gachagua. Jalup Ker William Ruto ni winjo ka nyocha odhiambo piny Nyorugo do nyoro ko wacho ne Ker Uhuru Kenyatta ni jalup Ker kik neg nyithinde to be kik time kianade nyo wacho weche maricho maka dwa nanuo e Ramogi ka wach ma kiwinjo to ochalo ng'ama dwa ni mondo chak kelo incitement e kind jomatindo. Nyaka watamre mano the following day wawinjo haka nyo osiepene ma Rigathi Gachagua nyocha kowuoyo wacho weche maricho ma jomatindo nyaka tamre. Koro wan kaka jomatindo nyaka watamre josiasa madwa tiyo gi dhok mar siayo tulo turka kendo samora mara winjo ka jasiasa dwa chako wuoyo ka ng'ama dwa ni mondo nyatulo mano jasiasa ma nyaka ipogri godo chuth. Koro wan kaka jomatindo and especially a lawyer an kaka ng'ama tin mabende jomatindo moko nigi geno kuome ma wawacho ni watamore kabisa okang' manyo Kenya Kwanza okawo mar chako insight ji pachoka. Erokamano ahinya mano kidimo kanya kwa Ramogi Jwang' mano to gokinyi ma kawuono mano koro chopo kanyo saa 5 mar onyango kendo kanyo mwatieke chenro mar mbako romo tielo mar ariyo mabiro en weche manyien ma pod biro ni mane mbako romo. Erokamano ahinya kidimo ka kubido thuolo ma to kodwa e Ramogi TV. Ni nya kwa Ramogi Jwang' thuolo mane yudo ma to kodwa wagoyonu erokamano gik mathoth mosebedo kanyo katimore ka gikacha wagoni erokamano kuom bedo kodwa. Boniface Makosibo wacho na neno achiel kachiel kantiere Muhuru Bay twak mit mokalo Tiundin mano Eriko Dhiambo Ongwena Elias beno wacho na neno achiel kachiel kan paw ndege Kadem koni wacho ni odwa neno ni gin bende gi dwangruok mopogore opogore to wabiro mana yude ka wagoyo mbulu atamalo 100 to wuoyo gi dhok margi ni wasekawo to ok ber wacho ni mar keto ng'ato e komora mora ma odwaro. Nyakura Ramogi Jwang' mane thuolo mano yudo matwa kodi okinyi masani oriti masani nyinga Cleophas Roch medo kete mana kae weche manyien e mbako romo pod biro. Jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tutapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Inawezekana.